konyo e yo makamano. Mheshimiwa, ko tenre gi wach mar duoko mar penj maduong' mancha nolandi, nitiere weche ma bende ji wuoyo ahinya ka otenore gi gredi kata duoko mag jopuonjre go mancha ne giyudo. Nitiere maling'ling ma bende ifuong'o, ok ang'e ni gin adier, tinyalo yangonwa kaka gin adier, ni un kod chenro mar luongo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu mondo mi oduoka ne penjo moko e od bura kata komiti mar weche mag somo ni to ere kaka ne duoko mar penj ng'edo kamoro kanyo koro ka winjo penjo malong'o. Atemo penjo ni mheshimiwa, kaluwore gi duoko mar penj maduong' mar klas 12 KCSE mancha nogol machiegni ni, iwacho ni chal gima nyithindo dwa muomore ahinya gredi moko obedo gi to kata okelo to kaka jo od bura. Nitiere moko mafuong'ore ni un gi chenro moro ma udwa luongo godo jatend migawo mar weche mag somo Ezekiel Machogu mondo mi ochopane oduokane penjo kotenore gi duoko mar penj maduong' mar klas 12 manyo oland manyochani. Ma inyalo wacho ang'o? Mano it is parliament. Nitiere parliament tiyo gi committees. Committee mar education en free mondo mi oluong Honorable Machogu obi e nyime mondo ler mago, nikech nitiere suggest moko ma kada no waneno ka ok wawach ni rach lakini obi explain iluongo ni normal occurrences. Obi explain ni to mano othulore kamana ang'o to ma ka en gi good explanation to be waonge mana gi wach. Mane tich ma committee ma parliament tiyo mar education migawo miluongo ni oversighting. Koro mano is correct, mano is normal.